Machiegni e penj laktar kikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya en kar chiwo thieth monywando kuonde ute thieth ma imiyo jatuo thieth kaeto odok dala wadendo kacha ni outpatient marang'iny mare ni malo to nengo ne bende ogonyore. Ka Equity Afya ibiro yudo jolony mopogore opogore kaka jolony e thieth mag weche nyithindo wadendo kacha ni pediatrician, mag joma mine gynecologist, wantiere kod jogo molony e weche mag chiemo makare wadendo kacha ni nutritionist. Tok mano kende wantiere kod jolony molony e weche mag pien dhano, yier wich nyaka kogno wadendo kacha ni dermatologist. Magi duto te yudore ka Equity Afya mora mantiere machiegni kodi. Equity Afya en your caring health partner. Machiegni jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok kabad Equity Afya marongai kendo mor mokalo ni daktari wa oseikore mondo mi wawuoth kode kanyakla e chendo makawuono. Daktari machiegni e penj laktar. Ero kamano ahinya, iluonga ni Frederick Otieno daktari. An general practitioner to kawuono amor bet kodu. Adwa gonu karibu e ofisa kaendi. Wapuonjre achiel ariyo. E ofisi Equity Afya bade marongai. Ero kamano ahinya. Kawuono wadwa ni mondo wang'e ne tuo mar sukari kata diabetes kaka wanyalo dak kode kata kaka wanyalo manage. Adwa ni mondo wang'e ne gigo manyalo rocho sukari mantiere del kapok wadhi mabor e chenro. Adwa wacho kawuono ni nyaka watim definition. Wawach ni diabetes ni endi en ang'o. Koro ka wacho ni diabetes wacho tiende ni sukari manie dendi ni malo mokalo alama. Ni malo moloyo kaka dware mondo bedi. Koro del ng'ato ntiere kaka tiyoga. Otiyo e balance moro. Okodhi piny ahinya to okodhi malo ahinya. Kamano kaka del ng'ato tiyo. Koro sukari bende ntiere kaka ntiere. Sukari ne ok dware mondo dhi piny ahinya to ok dware mondo dhi malo ahinya. Ineno. To komedore kamanendo to koro to komedore kuom ndalo kata kuom seche mang'eny ok odog piny nikech ntiere seche ma kichiemo to dendi dhi ywayo chiemo nendo glucose mang'eny e dhoklichin to donje remo. Koro sukari dhi malo. Koro ka wapimi sanendo ka wayudo ni en malo ok onyal wacho ni in gi diabetes nikech isechiemo. Koro wa expect ni sukari ni biro bet malo. Lakini ka wanyalo luwi seche 2, 3, 4 pod en malo, then wachako suspect ni sukari ni endi ere kaka pod en malo dware mondo bed ni osedok piny. Ineno. Koro ka en malo kuom seche mang'eny to watime kuom ndalo mang'eny to ne wanyalo wacho ni koro in gi diabetes. So diabetes ni endi wakete class 2. Nitiere class 1 gi type 2, type 1 gi type 2. Type 1 en mane? Waluonge ni diabetes of the young. Ineno. To chone waluonge ni insulin dependent. Yani nyaki bed gi insulin. Koro type 1 yendi en ni onge inchi bed gi insulin. Koro type 1 yendi en ni onge insulin. Type 1 yendi en onge insulin. The body is not producing any insulin. To insulin yendi en hormone, en chemical ma ntiere gine ei kaendi ntiere gima waluongo ni pancreas. Pancreas golo ga ni insulin. To insulin kose gole to iginene odonje remo to otemo okonyo mondo sukari mantiere i remo odonje i cells magi mondo kinyalo wuotho, kinyalo neno, kinyalo timo ang'o. Type 1. Koro jo type 1 geko onge insulin kabisa. Jo type 2 insulin to ntiere. Sawa? Lakini ntiere gima luongo ni insulin resistance. Okodonji. Kata insulin ntiere lakini dendi ok winje. Dendi ok winje. Ntiere lakini ok winje. Koro ntiere kaka wadwa ni mondo wakony del mondo owinje. Seche moko entiere to tin, mano type 2. Ineno, igolo insulin lakini insulin ende tin to dendi ong'iyo gi insulin mang'eny. Mano ikore e type 2. Koro ne wadwa ng'eyo niya, ang'o manyalo timo ni sukari endi mondo dhi malo. Koro ntiere gik mang'eny. Mokwongo awacho ni kichiemo to sukari nyalo dhi malo. Lakini mano ndo timore kuom seche matin to dok maber. Kodhi malo ahinya ne ntiere sida. Koro chiemo en achiel. 2 en ni inyalo bet ka ok ichiemo lakini ituo. Koro tuo timo ga ni dendi dhi dwaro glucose mane dendi okano. Ntiere hormone mag stress. Ka dendi nigi stress, neno, stress nyalo bet ni stress mar wi chandore, stress mar del, stress mar tuo, kata kidhi anesthesia, mano be stress mar anesthesia sama inindo cha, mano be en stress. Neno. Koro gigi kite
timo gani nitiere kaka dendi ginene yudo stress hormones igolo, chuny nyalo chako goyo ng'wech, wawacho ni high pulse rate, to hormones gi kikotimore to koro gine stress hormones med igolo, to gidhi golo glucose mane gikano chande, gikel mondo gikony dendi e stress ma gin godo ni. Erokamano ahinya. Nitiere ga gigo ma uluongo ni ABCs mag kaka ng'ato nyalo manage diabetes mare kata tuo mar sukari. Wabong'ie kidieny mokwongo type 1 diabetes kata diabetes tuo mar sukari mar joma tindo kod type 2 ma bende intiere mana gi sukari to dendi ok winje, ma bende wabong'io bang'e matin. Koro gin ABCs. Wang'e gi ane. E chung' ni ang'o? Adwa ni wachak gi A. Koro anyalo wacho ni idwaro wawuoye ginene gik ma ng'ato dware mondo ong'e, koso kaka dware mondo ong'e sukari mage. Kako nego bende ng'eyo sukari kuom ranyisi kaka A ne AIC test gi kainago. Koro ka A en HbA1c. Ineno. HbA1c en test ma wakao rembi to wadwa ng'eyo ni kuom dweche 3 mokalo sukari ni osebet ma obet kotugo kanye. Ineno. Nikech kibiro ka indi ta suspect ni nitiere gi shida mar sukari ta pimo, ok anyalo wacho ni nitiere gi diabetes mana kama nendo. Koro adwa nono ni ochako kuom dweche 3 mokalo osebet ka en malo koso osebet ka en piny. Ineno. Nyalo bet ni seche moko en tuo matimi mondo nikech dongi biro hospital mondo wapimie. Nyalo bet ni tuo motime. Koro ka watimo AIC HbA1c nendo to obro neno ni okalo percentage koso en normal percentage. To percentage ko babro mi. Ineno. Kapok achopo bi kanyo, iwacho ni bro ng'ie kuom dweche 3 mokalo. Dweche 3 nikech ang'o miyo ok dwe achiel, ang'o miyo ok dweche 2, dweche 3 nikech ang'o? Erokamano. Koro HbA1c ni en type mar hemoglobin. To hemoglobin en protein mayudore e gine cell ma oluongo ni red blood cells. To hemoglobin endi oting'o gani oxygen. Otemo dendi oti gi oxygen otere around. Ei red blood cell ni endi ntiere around hemoglobin ni endi ntiere area ma be mako sukari ni e iye. Koro wadwa ni red blood cell ni endi tieko gani ndalo adi e del. Ndalo 90 mageko 3 months. Koro wadwa ni ndalo ma red blood cell ni endi osebet e dend ng'ani endi osebet koting'o glucose ni endi osebet ka en malo koso en piny. Ineno. Igio miyo tiyo gi HbA1c igio miyo wacho ni en 3 months nikech half life mar red blood cell en ndalo adi, ndalo 90 en dweche 3. Lero na maber mokalo. Koro wan bende wang'eyo ni ndalo mar red blood cells bete del en dweche 3 ndalo 90. Tok ndalo 90 no to koro iluoke wuok e del machielo moko bende losore kendo ndalo 90 kamano. Emomiyo ahero chenro mar penj laktar, wapuonjore gik mang'eny. B, blood pressure. So B en blood pressure. Koro blood pressure ni nyaka opim blood pressure mari. Wang'e ni pressure remo idhiro marom nade ka nitie gi shida mar sukari. Nikech ang'o? Nikech sukari ka nitiere malo, nitiere cells moko ma ginene ma dendi golo. Ineno? To cells gieki seche moko nyalo gore gi ginene gi leche ma remo kale. Koro ginyalo kethe. To ka giketho kanendo del biro kendo temo repair. Ka gi repair to giketo gik moko ma oluongo madini moko oluongo ni calcium bende medore iye kanyendo ka gitemo repair. Basto mo mang'eny, cholesterol biro kanyendo bende gidonje gidonje e blood vessel ni endi. Koro blood vessel ni bet kokethore nikech omedore e thickness. Koro e iye kacha chande kama ne remo kalo nendo. Koro ginene area nendo bet matin. To ka blood vessel ni endi okethore, ka leche giki okethore to ginene ok onyal mire gi yawo mondo control blood pressure. Koro blood pressure nyalo dhi malo. Koro ng'at mantiere gi tuo mar ginene mar sukari nyaka ong'i blood pressure mare mondo one kaka wanyalo konye. Isemulo si cholesterol. Cholesterol kod tuo mar sukari? Koro cholesterol bende medore nikech seche ma sukari medore kama endi dendi temo gani ni mondo olok sukari mang'eny ni ende obed mo. Ineno, nitiere kaka del tiyoga. Koro e liver kacha chande nitie gik moko matimore mondo iloke mondo bed mo. Sama iloso mo ni endi, cholesterol cholesterol ae fats ma koro dendi dwa kano. Koro cholesterol miloso gieki gintiere type 2. Nitiere type ma waluongo ni high density lipoprotein, to nitiere type moro ni low density lipoprotein. Ineno. Koro high density ni endi konyo ga ni mako cholesterol marach mondo otergi ei liver mondo liver ogolgi. Nikech cholesterol ma low density ni endi
gina ma ka gintiere e lecheni to gidhi to gibedo deposited e area mar lecheni basto oginene oloso gimoro mathik matek makoro blood pressure koro biro bet matek nikech koro ok nyal yawre gidhiyore. Koro nyaka wang'e ni cholesterol niendi ma intiere e dendi niendi nyaka obed normal. Ka en malo ahinya to nyalo dhi e ginene e leche mag remo, for example mag wang'i, to kodhi kucha chande to obiro kethogi koro ichako bet gi shida mar neno. Ipimonwa kacha ni gin kidienje mag mo type mopogore mag mo madhi to dino leche mag remo, miyo leche mag remo bedo matin. Thothne cholesterol donjo kata thoro donjo del mapiyo machalo nade ne jogo mantiere kod tuo mar sukari. Koro dhano generally wantiere ga gi cholesterol, ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi cholesterol nikech chiemo ma wachamo. Lakini ng'ato mantiere gi shida mar sukari en mare kalo nikech sukari ntiere mamalo to dendi temo ng'iyo ni sukari mang'eny niendi watim nade, ineno. Koro wadhi mondo watem correct, ineno. Kuom higa achiel inyalo yudo ni cholesterol omedore. E gima omiyo ni bang' higa achiel kan ne ntiere gi shida mar sukari to wasepimo sukari ni higa ka higa wadwani mondo wane ni cholesterol magi rom nade. Wakawuoyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni mabende biro ni achiel kachiel kowuok e kar thieth mar Equity Afya Rongai. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Sama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa $500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano pera hinya. Era mit, era odake kindwa. Onoro chako uso tandane gi nengo mar $1,20,000 te. Koro nyep maber. $1,20,000. Ber ahinya. $1,20,000 diriyo. $1,20,000 dichiel. $1,30,000. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo tuo mar sukari kod kaka inyalo dak kode, kaka inyalo bedo kode, po nono ni nitiere kode. Owinjo kacha ni wantiere kod kidienje ariyo, type 1 mano mar nyithindo kod type 2 ma bende thoro mako joma dongo. Kidienje mar ariyo pod wadhi nyime kod ABCS mag diabetes. Waseng'iyo kacha ni A ne wayudo kacha ni nango gin test monego bed ni timo. B wayudo kacha blood pressure. Jogo mantiere kod tuo mar sukari nyaka wuoth machiegni wakalo kod laktechegi mondo ng'i ni pressure chal nade. Mo mabete leche mag dhano ka wadendo kacha ni cholesterol bende nyaka gi nikech kong'eny ahinya to chandruok dhi bedo mang'eny. Wadwa ni wang'e ni S mar smoking kata fuoto ndawa. Koro ndawa okwadwa ni mondo ji omadhi ka intiere gi sukari kata kionge gi sukari nikech obiro gi complications mang'eny. Lakini kawuono wuoyo gi jo sukari. Koro nyaka wawere gi ndawa ka intiere gi shida mar sukari nikech ndawa dhi ketho leche mag ginene mag remo. To koketho leche mag remo ting'e ni remo nyaka dhi e dendi te. Nyaka dhi e wang'i, nyaka dhi e wiyi, obwongoni, nyaka dhi e lweteni, nyaka dhi gimoro amora. Koro odhi ketho leche makata mag dhoklichin magi nikech dhoklichin bende nitiere gi leche ma tero ne gi remo. To koro ok gibi yudo remo moromo, gibiro chako yudo shida mar dhi e cho. Inyalo chako chwer remo kidhi e cho, ineno. Pressure ni medore, bro bet malo. To pressure ni madhi malo ni endi bro kelo shida e ginene leche madhi e chunyi to ke bro bet gi shida mar chuny. Ineno waluongo ni cardiovascular diseases. Koro chunyi nyalo gwecho matek to seche moko nyalo kata chung nikech madho ndawa. Pancreas mane wawacho ni pancreas golo hormone miluongo ni insulin. To insulin ni endi ama en chemical maber makonyo e loso sukari mondo odog piny. Leche madhi e pancreas nendo bende iketho gi madho ndawa. Koro pancreas cells mag pancreas geko bende dhi kethore to koro kata insulin matin mano golo cha koro dhi rumo to pancreas nendo chako tho. Koro shida mar sukari ka nitiyo gi mana yath mimuonyo kende koro biro chuno ni nyaka wachuoyi. Koro mane ne gimomiyo ni wadwa ni mondo wawere gi smoking, madho ndawa, futo ndawa nyaka wawe ka nitiere gi shida mar sukari. Wacho ni dhi ketho leche. Leche duto te to ler nitiere kamoro amora e del chakre obwongo malo nyaka e lith tiendi piny. Ler ni kamoro amora nyaka e obo, nyaka e pancreas kamoro amora leche nitiere. Nyiso bana matin nono ni ndawa ketho leche gi nang'o. Koro ndawa dhi nitiere gi chemical ma dhi trigger stress hormone. To stress hormone nitiere gik ma waluongo ni ROS, reactive oxygen species. Magigo gin gik ma igolo ga dendi igolo ga ni ka en gi stress mondo dhi ogore gi gik moko modonje yi. To kigolo gi to ginyalo attack, gidhi ga ni gore gi, onyalo gore gi leche ni, onyalo gore go obwongo ni, onyalo gore. Koro ging'eny kamoro amora gintiere. Kendo oxygen kadhi mapiny nikech leche gi kodok piny, iyudo ni ka gimiyore giwuon. Ineno leche gi komiyore. Koro remo ok kal maber. Mano koro ka gimiyore kama nendo biro chuno ni chunyi magocho chande mondo omed pressure mar gocho mondo remo kal ginene leche momiyore gieki. Koro komedo kama eni ting'e ni onyalo goyo matek ahinya mobargi nikech onyalo baro remo mantiere e wang'i. Bas inyalo yudo ni koro kineno. Onyalo baro ginene leche mantiere ginene ler mantiere kanye mantiere e obongo iyudo stroke. Ineno onyalo baro moko mantiere kata e chuny wuon nikech chuny wuon nitiere gi leche ma supply en owuon. Koro ka gidhi gidinore kama nendo tinyalo yudo nitiere area mar muscles moko ma ok yud oxygen to githo ga ng'wech. To marach zaidi gidhi e kidneys koyudo oxygen matin nikech ginene nikech imadho ndawa to kidneys chako tho to githo ga ni very fast. To kidney ni kotho ting'e ni koro ing'e ni koro idhi marach nikech pressure dhi malo to odhi ginene odhi ketho kendo chunyi kaka tiyo, odhi ketho obwongo ni kaka tiyo. Koro kamane kaka gigi kidhi timore. Ndawa ni weya kwang'e kod tuo mar sukari. Ma en ndawa mar ndalo achiel, juma achiel koso higni. Koso kapok ichako to kik ichaki. Kapok ichako ndawa to kik ichaki. To kimadho ndawa dwar konyruok. Nikech seche moko kendo weyo ndawa nyalo bet matek. Koro dwar konyruok, tibed gi chuny nikech daktari ok nyal
ok nyal we ok en daktari madhi wenda in midware mondo iwe ndawa ko daktari dhi mana konyi e gik madware mondo itim mondo iwe ineno lakini dhi ai chunyi wuon ka adieri neno ni en important mondo wawere gi ndawa manende gima wawacho ineno adwani mondo mi daktari kori wuonwa kata mondo ipuonjwa kaka ng'ato nyalo cheko glucose kata sukari mantiere dende thothne inyalo cheke nang'o inyalo winja in owuon kaka jatuo koso nitiere kaka nyaka idhi e osiptal to ka idhi e osiptal icheke nang'o othoro ga chalo nade erokamano mokwongo nitiere gima nadwaro wacho ni nitie statistics mawacho ni nitiere 3.3% e ji 100 ji 4 oseyud ni nitiere gi tuo mar sukari ineno lakini nitiere ji about ji 400 nitie ji 60 ewi ji 100 gieki nitie ji 60 mani oko kachande mapok opimgi koro gin gionge statistics ma wawacho gi ji 60 ewi 100 mantiere gi shida mar sukari to giwuotho godo oko kacha chande ineno mokwongo koro inyalo ng'eyo nade ni nitiere godo bas wadhi watim test ichiemo iyudo ni in gi kech ahinya seche te ichiemo mokalo mar ariyo riyo imodho pi inyachiewo nyaka gotieno inyalo chiewo kata diriyo didek ding'wen imodho pi ilayo mang'eny gotieno ng'ato chiewo ga dichiel kata diriyo mondo la to be kana ok imadho chae be ok ichiewo kisende layo mogik chande kidhi nindo to nyaka ang' gokinyi ineno lakini ng'at mantiere gi shida mar sukari ni nyalo yudo ni onyalo chiewo didek kata ding'wen gotieno mondo dhi ola ineno iola sate ok itiyo kata matek ok itimo kata ang'o ok iidho gorofa lakini iol ineno manendo en sign ni nitiere gimoro madhi mbele nyithindo inyalo neno ni nyathi mane ok laga ni e piende sani tinde olayo ineno nyithi teenagers iyudo ni koro aidha inyalo yudo ni chiemo ahinya ineno kata odhero sawa nyathi matin ma teenager nyalo biro ni iye kae manendo en sign mar diabetes ketoacidosis ineno mano complication ma diabetes koro mago signs koro gima wacho ka ndi kapok adhi e ginene e testing ni ng'ato ka ng'ato dware mondo ong'e rembe kata ka dhi ni dhi tipimi malaria to kwa ni mondo pim remi mar sukari ng'e sukari mari ineno ji te ong'e sukari ginadi ineno koro ipimo nade nitiere sukari minyalo pimi ir daktari kata e chemist mari kata inyalo ng'iyo masini iwuon mari miluongo ni glucometer to glucometer gi gibiro gi pin moro matin kaka sindan koro dware mondo ibed gi spirit gi sponge ineno to koro iketo spirit e sponge neni e cotton nendo to e lith lweti kata madiere kata matin niendi to ilose ilere gine gi cotton gi spirit nendo bas ichuogi ni tichuoyo matin kichuoyo niende to remo chako wuok to koro iketo glucometer niende to osomo ni owuon ineno mano achiel itiyo gi glucometer to nitiere yore moko ma jok moko bende tiyo gi nene nitiere gimiluongo ni continuous glucose monitoring manero nitiere masin ma special ikete dendi nyalo kete kata e badi ineno e badi kamoro to obet kaka gimoro kaka sa itweye gimoro kaka sa kaka band to en opimo gani sukari ni throughout over 24 hours seche te opimo gani to ginene oro signal e gimoro kaka simu ineno koro owacho ni dakika makama ngane saa 6 gi dakika 20 remo ne sukari ne kama saa 6 gi dakika 25 remo ne ntiere gi sukari makama ineno mano continuous glucose monitoring ineno ntiere moko koro wanyalo pimo ki dhi daktari nyalo suspect ni nyalo bet gi shida mar sukari onyalo pimo lach ong'i lach ni nyalo bet ka ntiere gi ketones onyalo bet gi sukari wuon e lach nikech sukari ok dware mondo yudre e lach ka oyudo sukari e lach kata kane ni in gi UTI shida mar yo mar layo to waneno sukari e lach mano endo biro chuno mondo wapim ni sukari ntiere moro luongo ni OGTT oral glucose tolerance test manendo wami kibiro to wang'isi ni mondo ibiyo hospital maneno watimo hospital wang'isi ni kanyi chiemo nyoro gotieno koro nind 8 hours or more baso kibiro kikibil gimoro kikimadh chae kikicham gimoro inyalo modho mana pi kende koro kibiro to manendo waluongo ni fasting sugar koro wakawo baseline nendo wakawo measurement mokwongo wandiko kamoro baso wamiyi sukari
4 grams skari ma concentrated wamiyi muony imadhi wakoroga gi pi to wamiyi imadhi ineno basta wachako monitor after 1 hour saa achiel ne en adi wa record ineno after 2 hours en adi ineno to watemo ng'iyo kokaro kawa pimi first hour to wadhi second hour skari ni okalo 11.1 millimoles per liter manendo ng'eni in gi shida mar skari ma wantiere kod yore mang'eny ma ng'ato nyalo yudo godo ka nitiere gi sukari dala. Ing'iyo kaka imodho pi, ing'iyo kaka kech sikai satei, kaka iwito ratil, ka en joma tindo chandruoge magich kod weche ma kamago. Kik wiyi wil ni chenro ni kelonwa kod Equity Afya. Equity Afya en kar thieth mantiere machiegni kodi. Ka Equity Afya ibiro yudo thieth mar rang'iny mare ni malo kendo nengone bende ogonyore. Equity Afya wan kod kit thieth mopogore opogore ne ji duto te ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto chakre seche ma ichano bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik, ngima ng'ama miyo kachiel kod nyathi nyaka weche mag chanjo duto te ibiro yudo ka Equity Afya. Equity Afya bende nitiere kod chenro mar thieth ne ng'ato owuon bende e family duto te. Equity Afya en your caring health partner. Wadhi nyime daktari, ne wang'iyo kata tuo mar sukari, wang'iyo kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nitiere kod tuo mar sukari, ma bende nipimonwa kata ni en seche molo pi mang'eny moingo dibich e otieno, riyo bende inge mang'eny, odwano modh pi sate, tok mano kende, oneno kochiemo mang'eny, to ratil bende pod ni piny. Ng'ato ol kata tich kotiyo onge, mano nyalo nyiso ranyisi ni nitiere kod tuo mar sukari. To bende ipimonwa kidienje ariyo mag pimo sukari, iwachonwa mokwongo ma idhi tipimo remo, kaachiel kod mano ma bende niwachonwa kata ni continuous glucose monitoring. E kind ariyogi mane ma thoroga bedo mayot kendo mapiyo piyo, nikech ing'eni thothne kaka sani oganda bende wacho no dich, mane ma bomi duoko makare to biro mapiyo piyo. Erokamano. Koro adwa wacho ni ariyogi ekote mokwongo gin very important. En mana ni itiyo kodgi kuom ji mopogore opogore. Ka in gi type 2 diabetes, ma wacho ni mano mar jomadongo, to waseng'e ni nitiere gi shida mar diabetes, ok ochuno ni mondo wang'i throughout continuously. Koro wadwa ng'iyo, wanyalo ng'iye gokinyi kata wanyalo bet ka wang'iye godhiambo pile ineno mondo wane ni otugo kanye, to ka wang'iyo to wandiko kamoro. To nitiere jok mantiere gi shida mar ginene mar sukari machuno ni mondo wang'i machiegni kabisa ni sukari ne tugo kanye. To nikech nitie jok moko ma seche moko ober, seche moko en oko, seche moko ober, seche moko oko. To timore especially ng'ato ka nitiere gi, wadwa ni mondo waketi e plan mar nutrition mar chiemo, wang'e ni kaka ichiemo to sukari ni to dhi nade, nikech del opogore opogore. Nitiere del ma kimiye kata ginene kimiye gimoro matin niende to osewito sukari malo, to nitiere moko ma tolerate maber ineno. Koro continuous glucose monitoring niendi ber mondo okonywa mondo wane throughout ndalo mokwongo giki, mondo ng'e ni sukari ni tugo ga kanye, mondo walos ni plan maber mar luwo sukari mari. Manende ginene tofauti margi. Tofauti moro en ni moro ma watimo mar glucometer niendi, nyaka ibed gi sindan to wachuoyo lith lweti. Nitiere olet matin, nitiere let moro matin, ok iwinje ahinya, to igolo remo tiwinjo dichiel. Moro chande to onge ni ichuoyo. Kisekete mokwongo, ikete wach ni ikete gine, ikete lweti kae, ti ideye kanyendo. Nitiere gi sindan moro matin madonjo, to ento ok odonje leche. Odonjo opimo sukari mantiere oko mar blood vessel no. Sukari mantiere oko mar blood vessel nendo. Koro obet ga ni kokawe matin to pime to ooro signal, opime to ooro signal. Koro ng'at mantiere gi type 2 diabetes maonge issue mang'eny, nikech ogolo insulin en owuon to madho yath, koro ok wadwa continuous glucose monitoring. Wakaw yweyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime. Kik wiwil ni en chenro ma bende nigi puonj mang'eny mokalo kisironwa kod Equity Afya, ma bende wawacho ni en your caring health partner. Weche gi kata matin. Tonge ng'ata madhi uso to isne. Mano nyalre nade ni? Gimoro mora idhi use odni. Mano do chako uso tanda ni gi nengo mar $20,000 te. Koro unyiep maber. $20,000. Ber ahinya. $20,000 diriyo. $20,000 dichiel. $30,000. Ne kaki chano yewi maber. Be iniluoke adier?
Iluoko yewini e washing machine. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sura premium. An Bahati neging'ea ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raya familia atiogi raha premium. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtulu mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3 hash yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Joma ngima ema pod rito piny. Ng'ama osetho. Koro arita kwe obed ma unego beni jogo patrol limo waka. Moko kuom jopiny modak e alwora ma Sondu pod ni kod luoro bang' tulo manyocho muoch e gwenge makono. Utamaduni Day has been conceived to honor and celebrate the profound richness of our culture, diversity and heritage. Mama Rachel Ruto telo ne jo Kenya hingo nyasi mar nyiso kido kod timbe oganda ka dhoudi ma Kenya ok odong' chien mar nyiso nyadhi magi. I have romanticized it. I've thought about it. Dang'ni mar paro gi tuo buongo yangore ni osemedo nyorore Kenya ka jokanyo dwani yange kaka midhiero maduong' e pacho ka. Machiegni kendo penj laktar kokalo RAMOGI TV ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel baada kar thieth mar Equity Afya mar Rongai kendo wang'iyo tuo mar sukari kaka ng'ato nyalo dak kode kaka ng'ato nyalo bedo kod ngima maber kata odoko ni entiere kod tuo mar sukari. Daktari ni pimo no kacha yore mopogore opogore mag pimo tuo mar sukari. Pimo no kacha ka ng'ato entiere kod glucometer kaka onyalo pimo continuous ne jogo matiyo kod continuous glucose assessment bende ipimo no. To ne wang'iyo kacha yore ma yot kendo mapiyo piyo ma ng'ato nyalo ng'eyo godo ni entiere kod sukari marom nade kopogore kod ranyisi mabende nisenyiso wani ka ng'ato neno to nyalo chich ni entiere kod tuo mar sukari. Erokamano. Koro inyalo tiyo gi glucometer. To glucometer en masin minyalo ng'iyo iwuon titi inyalo tiyo godo e ot mondo ing'e gani ni sukari ni chal nade. Kionge godo tinyalo dhi e ginene clinic mantiere machiegni, Equity Afya mantiere machiegni, ginyalo konyi. Koro ka in godo e ot, glucometer chal kama. En mana masin moro matin tichaje, inyalo kete chaja kaka simu, to chajore. King'iewo manendo, to nyaka idhi kendo ing'iew strips mitiyo godo. To magi kibiro miyi e chupa ma kamaendi. Koro magi gin. Koro inyalo miyi kata kaka mag dwe achiel, ginyalo miyi kaka inyalo ng'iewo kaka 30, kata inyalo ng'iewo kata 90. Bro bet kaka idwaro. Koro ka gibiro, ibiro golo achiel. To kigolo achiel,
to kama indi kaka ibro kete i ginene, ibro kete i mashindi. To kete mashindi to obro chako ngiso ni en ready mar tiyo. En wuon obro bira kanyendo to ngisi ni koro otiyo. Neno kaka ochako ogoyo kama nendo. Koro kanyendo kisekete kama nendo to ikao spirit mari, tikao gi cotton, ken gi cotton. Tiketo spirit mari. Baso lith lweti midwaro time. Kinyalo dwa time maendi, madiere ni kata nyalo time matin niendi. Koro kitimo kama, koro bet maler. Ti iwe second kaka 10, ikwanyo nyaka 10 kama mondo tuo. Kose tuo kama ne to koro tiende ni koro osenego gik ma ginene bakteria mane tie kanyendo chilo gang'we. Basi bet gi gima luongo ni lancet. Ma indi en sindan, lakini ok en sindan ma kawaida cha. En sindan moro matin, obire plastic ma kama indi. Koro kigolo kama indi tingeni en sterile, onge bakteria oler. Koro kiyao kama osechot. Koro kiyaka indi to iyudo dong koro ma indi en sindan. Osindani enda ma idhi tiyo godo. Otin kabisa, okolet. To koro kama nise loso chande kan seluoko, koro ibiro gi lancet nindi, tidhi ichuoyo. Kichuoyo to remo nyalo wuok. Koro remo ka wuok to inyalo golo gi spirit niendi. Kendo koro remo mabiro next nendo inyalo kawo tikete gi niendi e remo no. Obro muonya mana matin. Ibiro winjo kogo ni tit. Obro golo ginene, obro golo gimone tit, tingeni osekawo. Koro iweye kanyendo, okwano wuon. To obro ngisi kanyendo sano, ok ibudh kata. To ka ng'ato pime kende to iwacho ni nyalo pime tok seche 2, tok seche 3, ok ni bang' sa seche ma ng'ato sechiemo kod seche ma pok ochiemo. Thothne obed seche mag okinyi koso seche mag odhiambo. Ber kabisa kichieo gokinyi, wapimo giluongo ni fasting. Fasting ber ahinya. Nikech chiemo neno ni sechamo dendi no oselose, kane intiere gi yath mani muonyo, osekonyo. Koro glucose osedhi gine osedhi e muscles, e cells. Koro modong glucose mantiere e remo ema wadwa ng'eyo ni koro odong' adi. Koro manira ma kitimo gokinyi to waluongo ni fasting blood sugar. Kiyudo gimoro wacho ni 3.6, koa kuom 3.6 to teri nyaka 5.6 kanyendo, manendo koro en maber neno. But kidhi fasting, kidhi 5.6 rije nyaka 6.9, tingeni kanyendo ingeni koro ok odhi maber. Ok odhi maber, lakini pod ionge diabetes. Nikech skari nyalo bet malo, lakini ok ochopo diabetes. Sawa? Kodhi malo mar 7 kanyendo tingeni koro nyalo bet suspect ni koro ngi diabetes, dwaro mar dhi ne daktari mondo gidhi gipimni koro HbA1c, wane ka be ntiere gimoro matimo mondo dhi malo koso osebet kama endi kuom the last 3 months, dweche 3 mokalo. Ineno? Mtie moko kendo watimo gani miluongo ni oral glucose tolerance. Manendo koro kibiro hospital to wadwa confirm, ingiso koro ni na record kama indi to gin ga kama indi. Koro wadwa confirm adier koro intiere gi shed niendi. Koro glucose tolerance ni ma wadhi mi glucose ma concentrated 4 grams to wanyo pime after every hour, 1 hour. Neno. Kawa yudo ni after the second hour pod en above 11.1 millimoles per liter, then wacho ni koro intiere gi tuo mar sukari. Ne jiwacho ga daktari ni seche ma ng'ato tiyo gi sukari mang'eny, samoro yiero chiemo mamit kaka cakes, yiero gik moko kaka soda, iketo sukari mang'eny e chiembi, ni mane kaka thoth ni tuo mar sukari biro. Ma an gi adiera mane? Ntiere adiera kanyendo. Ahinya type 2 diabetes. Nikech type 2 biro gi lifestyle mari. Kaki dak, gik mitimo ga pile. Koro in ng'at ma kosechiemo to beta ok dwa timo gimoro, ok iwuothi, ok iringi. Ineno gik moko kaka wuotho, inyalo wuotho kaka kaendi nyaka town, kata inyalo kaendi nyaka kamidhi magine idhi kawo mtoka. Wuotho nendo en very important. En exercise owuon, ineno. En man koro wadwaro mondo itime mang'eny, itime ding'eny. To koro ok ni dichiel, koro itime kawuono koro an koro wa yue, ineno. Basto koro mano exercise, ineno. To exercise ber ka inyalo time 30 minutes, basi inyalo graduate up to 1 hour, ineno. Kata ka ne wuotho ng'wech. Ireto, ineno. Manendo bro konyo e ginene e control mar sukari ni endi, ineno. Ntiere gik moko ma koro chiemo wuon michamo. Chiemo mantiere gi sukari mang'eny, ma e gima timo e dendi. Sama imadho, for example, soda opong'o sukari ni, neno. Koro kimadho ni to sukari ni dhi malo, oshuto, onyalo dhi kata 20.
kechen malo en kodho ted ahinya. Koro kama e gima timore. Body this sense ni dendi this sense ni sukari ni malo wagol insulin. Koro odhi golo insulin marom gi sukari ma in godo. Koro odhi golo galant mang'eny mag sukari. Mar insulin. Koro ka kitimo kamano endo to dendi ne tiyo maber, sukari endo pod biro dok piny. Kata ka pong'o sukari e kikombe ma rude pi ma modho, bang' seche 2 obiro dok normal. Nikech insulin biro bed dendi dhi golo insulin. Shida mar gine chiemo kama endi mantiere gi sukari en niya, bang'e higni kadhi dendi ong'iyo gi golo insulin mang'eny. Ting'eni kaka dongo, kaka imedo higni e kaka dendi chako dok piny, dendi ti neno. Koro ability kaka ng'wech maniringo ga ni ka in 16 years ok inyal ringo ka in 40, speed no odok chien. Koro pancreas kaka ne tiyo ka ne in 20 bende mare be odok chien. Koro ka nogolo ga ni 1 liter in a day, nyalo samoro golo mana 0.4 kende. Neno. To dendi ong'iyo gi liter. Neno. Koro mani winjo ni koro dendi ok winje. Nikech otin to an ang'iyo gi mang'eny. Koro mane de type 2 diabetes. Nikech insulin igolo to tin. Koro ok rom. Koro chuno mondo wakony dendi e ginene. To maneno kora mabire gi yath. Ma en gima wanyalo geng'o, en gima wanyalo control. Daktari bedo wathoro ga bedo kod cases ma samoro sukari tin mokale del. Nitiere jok ma nyalo bedo gi sukari matin piny mar madwarore nadi ni wacho ni en matin ne 7. Koro kodhi piny ngeni en range nyalo kaka na wacho ni en 3.6 odhi nyaka wacho ni nyaka 7 neno. Kodhi piny mar 3.5 ni endi 3.5 ni odhi 3 kata odhi nyaka 2 neno. Gik moko nyalo timore kore dendi. Waluongo maneno ni hypoglycemia. To hypoglycemia biro ga ni nikech ang'o? Samoro itiyo gi yath mang'eny mokalo alama. Nong'isi ni imuonye tablet 2 tin idhi imuonye 4. Mano koro yedhe mag diabetes. Neno. Kata ko michuoyo ka insulin. Ong'isi ni ichuo for example wacho ni ichuoyo 0.6. Neno. Tindi ichuoye mokalo. Kichuo mokalo to odhi insulin biro bet mang'eny ahinya to biro tero sukari nendo piny kabisa. Koro kotimore kamano nendo to koro inyalo yudo giluongo ni convulsion. Dendi boriere. Ibiro chaka gwecho. Neno. To ka ok okonyi immediately tinyalo dhi. Neno. Koro sign mag ginene modhi piny en gang'o? Mokwongo chunyi temo compensate koro goyo ng'wech. Basto ginene stress hormones igolo koro ichako sweat. Wiyi chako bari. Ichako neno mawiri. Bas esen. Igine chako gwecho. To maneno timore ne joma dongo nyalo timore kata ne nyithindo. Ineno. Sukari kodhi malo nitiere koro case kendo manyalo dhi malo. Anyalo wuoyo about modhi malo. Kodhi malo ahinya mokalo shida en ma. Odhi malo lakini cells ok yud sukari no. Koro sukari ni malo wache ni en kaka 15. Ineno ka wapimo kama to en 15. Lakini cells magi mag wang'i mag lweti mag ang'o ok yud sukari neno nikech insulin onge, nikech insulin ama yawo get mar sukari odonje ei cell. Koro ka insulin onge to get olor to sukari nitiere oko ka to cells kech kayo gi kae gidwaro ginene. Koro mae gima dendi dhi timo. Dendi cells ywak ni waonge sukari, dendi dhi golo sukari mano bet stored. Nikech gigalo dendi weni onge sukari, dio kichiemo to garantie. Koro dhi mani store fats. Odhi ginene golo fats, to kogolo fats to loke sukari, to golo fats ni endi dhi biro gi acids moko be igolo. Ineno. Koro wacho ni idhi acidosis. Ineno. Koro acid komedore e dendi to kanyendo koro ema nyalo kelo koma. Ineno. Egome wacho ni kuom nyithindo ahinya biro gani gi diabetic ketoacidosis nikech ok giwachi kaka giwinjo, tikia kaka gidhi, baso ng'isa ni yakaya antiere gi aol atimang'o. Baso ich kach nendo bang' ndalo mani tendo mana ka en dehydrated, omodho pi mang'eny lakini pod en otuo atuoya. Kikele hospital ka opimo sukari to wayudo ni malo to acid be ni malo to en be sano be osem en e koma. Ineno nyalo teri e koma. Koro manendo ka dhi malo nyalo dhi acidosis. Kodhi piny to iyudo hypoglycemia inyalo convulse.
koro odwa ni mondo obed kamoro achiel, obed e range ma normal. Kik obed malo to kik obed piny ahinya. Wathoro ga bedo kod kidienje mopogore opogore mag thieth ma oganda kawo kata oganda tiyo godo ne tuo mar sukari. Kuom ranyisi watiere kod michuoyo kod ma imuonyo kata oral. Mulna thieth mar diabetes oral yor amuonya ni. Amuonya nitiere type ma tofauti. To wamiyo ga ni ng'ato kaka wanene to kaka onyalo muony. Sawa? To tablets gi biro mi nying gi. Inyalo ng'isi ni wantiere for example gi metformin, glucophage, to gina tablets magina nyinge momigi. Sawa? To magi ing'isi ni kisechiemo timuony ma. Ineno? Kisechiemo timuonyo ma, inyalo muonye gokinyi, imuonyo ma kisechiemo gotieno. To mageko gikonyo gani nade? Gikonyo dendi omed golo insulin. Gino ok githiedh ginene, ok gimi insulin giwuon. Gidhi adhiya gitemo pancreas mondo obire, mondo gol cells geko gol insulin moko. Nikech jok matiyo gi tablets geko tiende ni gin gi type 2 to nitiere some insulin. En mana ni otin. Koro odhi dhiro pancreas mondo ogol insulin moko mondo baso dendi mondo be owinje sensitivity. Ineno? Baso nitiere koro jok moko ma koro gin gionge kabisa. Gin gionge gi insulin moro amora, koro ok nyal miyogi mimuonyo. Ok nyal miyogi oral. Koro magi koro imiyogi insulin wuon. Ineno? To kimiyogi insulin wuon insulin biro e ginene, obiro kaka kalam. Waluonge ni insulin pen. Obiro chal gi kalam kabisa kama. Tilore ga kama. Chal gi kalam kabisa. Koro ing'isi ni gokinyi untie kaka wa calculate, daktari dhi calculate ni. To ko calculate ni to odhi ng'isi ni iwach ni for example 2/3 imiyo gokinyi. Sawa? This units gokinyi, this units godhiambo. To pen nendo ok odwa kata mondo ibed ni isedhi e skul. Ing'isa ni kidiyo kama endi to kochopo ka endi to mano endi midhi chuori bas idiyo. Ineno? En wuon okawo measurement madwarore cha. To bas to wang'isi kendo kama ni ichuoye kanye. Wadwoga ni mondo ichuo kama ok nyisre, kama ok nen. Koro ok inyal chuoyo dweti ka. Koro wacho ni bundi piny ka endi kanyo nitiere mo maber. To kanyo be opondo. Koro inyalo chuo bundi, i-clean matin, tichuoyo, tidiyo. Ineno? Inyalo be chuoyo ginene ei badi. Inyalo chuo ei badi. So that oko koni ji ok ne. Kech bang' ndalo mang'eny kanyo nyalo bet rateng'. Koro ng'ini kirwako law to ok nen. Kata kirwako law to ok nene. Lakini kichuo achuoya to koro idaka daka maber. En man koro ing'iyo kaka ichiemo. Kisechiemo tichuoyo. Kisechiemo tichuoyo. Erokamano ahinya. Seche ma magi duto timore to wayudo ga ni weche mag chiemo bende nyaka donje. Adwa ni mondo wang'e ne chiemo kata diet plan mar jogo mantiere kod tuo mar sukari. Onyalo bedo type 1 kata onyalo bedo type 2. Erokamano. Koro ng'at mantiere gi shida mar sukari nyaka ong'i kaka ochiemo, nikech ok inyal chiemo kaka kawaida. Ok inyal chiemo nikech ng'ato mantiere gi insulin ma kawaida dendi ong'eyo kaka obiro temo. Obiro golo insulin moromo samoro amora michiemo. Lakini koro ka intiere gi shida mar sukari, adwa ni mondo ung'e ni in iwuon ma in mi control sukari ni. In e daktari maduong' molo kata an e control sukari ni. In ma in e center ka, in ma in e diere. Koro ing'iyo iwuon kaka ichiemo. To chiemo ni en diet plan ma ibiro osiptandwa Equity Afya to wamiyi plan, watiyo kodi gi gik ma in godo, nikech ok anyal ndiko ni plan gi gik ma ok inyal afford. Ineno? Koro wang'iyo ni e sandi ka wawacho ni chamo breakfast. Ineno? Breakfast idwa madho ni ok odwa ni mondo iket sukari e ginene. E chachi. Kata e nyuka. Kata e nyuka ni. Ineno? Kidwa madho nyuka, kochuno mondo imadh nyuka, to nyuka wadwa ni moro mantiere gi whole grain. Ok nyuka marachar, nyuka mar bel kere. Ineno? Basto ibed gi protein kanyo. Sawa? Koro nyuka mimadho ni be ok imadh kikombe full. Ni godo. Ok inyal gi ginene gi nyuka kaka kawaida. Koro imadhe mana matin to imedo gi gik moko gi mondo yieng'. Koro ibiro medo galot. Ineno? Imede gi njugu kaendi. Tinyalo medo. Nikech inyalo medo gi ginene. So
seche moko watemo ga ng'iyo ni kitiyo gi rabolo nikech rabolo be nigi sukari mang'eny ineno so kata olembe watemo ni mondo ing'ini olembe mane mitiyo godo ineno koro wacho ni nitiere alot ka chande bas nitiere nafas mar pi koro wan gi tong protein sawa wan ga alot kanyendo tis chama alot sawa kata chamo oganda inyalo keto oganda kanyendo obed protein bas imadhe gi chachi lakini maonge sukari baso gokinyi nyaka saa 7 kacha chande ka kecho ingi kanyendo ibiro modho pi tichame njugu moro kanyendo bende erokamano ahinya amor mokalo daktari kendo duoko ni erokamano makende wach mogik minyalo weyo wago doko tende kod tuo mar sukari kaka ng'ato nyalo bedo godo bet type 1 obed type 2 ng'ato ka ng'ato opim sukari mare nyikwa Ramogi kidhi osiptal ng'e sukari mari ni en adi namba 2 wadag maber wachiem maler kaka nase ng'isou balance diet wago exercise wawuothi waringi wati to wachiem maber and namba 3 generally jok man ng'ato ka ng'ato nyalo yudo diabetes to but diabetes ng'ato nyalo dak godo kaka maisha mar kawaida inyalo ng'iyo ginene gadgets kaka glucometer inyalo ng'iyo gani sukari mari to ginene kitimo kamano ndo tiwuotho gi daktari maber to kata ka in gi diabetes biro dak ngima ma kawaida erokamano Nyasaye ogwedhwa ahinya nyaka kendo warom kawuono mae mogik oriti uru ahero ahinya erokamano ahinya ageno ni puonjori achiel ariyo adek type 1 type 2 diabetes kaka nyathi nyalo rito kata kaka nyalo bedo kode kaka in ng'ama ng'ongo bende lifestyle iri chiemo nang'o iwuotho bende jako dendi bende exercise koso into koro tindi chiema tiyweyo daktari wacho ni nyalo kelo ni chandruok mar tuo mar sukari to wach maber bende ni onyalo bedo reversed tiende ni yantiere kaka inyalo duoke chien mangima ni beda maber mokalo mata ichendo ni en Andruth Otieno erokamano makende jo Equity Afya Rongai erokamano makende ne jogo picha mawa erokamano ahinya producer na Papecho Okoth kachel kod director na Bobo Afula nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu kidhi e clinic dhi pim sukari oriti masani